owuok e boma ma Miramas milambo mar piny France kadhi e boma maduong' mar Paris ndalo ang'wen kapok tuke mag Olimpik chakore ayanga. Nyidendi mag Malkia osebedo e boma ma Miramas kuom juma achiel gi nus kama ne gibedo gi tuke mag osiep ka gitimo ikruok margi ne tuke mag Olympics. Malkia Strikers nolo tim mar Salon de Provence e tuke osiep margi mar ariyo sets 3-0 mar 25-14, 25-14 gi 25-14 ka e tukgi mokwongo ne gilo tim mar Istres sets 3-0 mar 25-13, 25-16 gi 25-12. Kenya biro chako tukgi mokwongo mag Olympics gi tim mar Brazil tarik 29 kapok girakore gi tim mar Poland tarik 31 dweni kendo tieko tukgi mogik e pool gi tim mar Japan tarik 3 dwe mar 8. Miramas